Nyakoro mgajong dakika na pago chiko tok sa chiel marokinyi machigni tok marwa e chenro mar opinyo kinyi makawuono nyinga Sharon Ong'ao. Okinyi makawuono nyakoro mgajwanga mana ka jom mokalo pile ka pile osebedo kwa twako tende koda tende jatend piny William Ruto. E kinde mabende koro oserwako higni adek e apisi. Mise mage mabende osebedo kochwalo e sectors mopogore opogore osebedo e yo machal nade. Okinyi makawuono yino mar mondo mwamula achiel kuom sectors mabende idewo e pachoka mano sector mano mar thieth. E kind thuolo mar higni adek nyakoro mgajwang jatend piny Kenya osedach nade e sector mano mar thieth. Mano penjo mabende wapenji ibiro bedo kioronwa ote lai mago to machoka rede ka uchiel nono mbui mago ganda bende nyalo yudo chenro makama achiel kachiel. E sector mar thieth wangi nitiere gi ber gi rem mose chwala koro duto te wabiro bedo kwa twake. Antiere koda welo nyakoro mgajwang nane bende bedo gi welo adek kata kamano achiel kuomgi mano Dr. James Nikal ogoyo mos ni ok onyal chopo kaluwore gi weche mok nyal geng'. Dr. James Nikal en jakom mano mar kamiti mar thieth od bura maduong' ma pachoka. Kata kamano antiere ka gi Daktari Dennis Miskela ma bende en jalup jagoro mano mar riwruok mar KMPDU. Daktari hamusi no yaore ka thuolo mar moso ni koramogi. Oyara inya oganda luo dukero kamano kuom chopo kae mondo awach weche mag thieth turka amor chopo studio. Ero kama na yenya kupogore gi Daktari Dennis Miskela nyakoro mgajwanga bende ntiere gi Daktari Gregory Ganda ma bende en jatend migawo mar thieth e county ma Kisumu. Dr. Ganda in bende rwaki ni machiegni county ma Kisumu ochio nade? County ma Kisumu ochio maber. Ero kamano. Ero kama na yenya to kachako mana kodi Dr. Ganda county ma Kisumu ochio maber to sector mar thieth ini nene nade kaka jatend migawo mar thieth ahinya to e county ma Kisumu to bende wangi ni weche mag thieth gen devolved. Wachak mana gi kanyo. Sector mar thieth dhi maber Kisumu. Ngeni bang devolution health no miye counties. Koro ne gichako gi small problems nikech ne nuogi policies mang'eny. Ngeni bang election no revert ni nitie gik moko ni FIF ni facilities ne yudo pesa gi to gitiyo gi pesa go. But nitie PFM Act mano ket gi the new constitution mano golo pesa osiptande go. Koro ne gi suffer for a very long time. To counties moko no se chako keto FIF Acts ema konyo osiptande go. Koro up to the elections election moani nitie counties mang'eny ma ne onge FIF Act no. Koro gima national government notimo gimiyo the whole country koro nigi FIF Act. Koro Kisumu ne se chako FIF Act no before. To gimokonyowa sani to nitie gimilongo ni SHA mochako almost 1 or 2 years ago. To SHA ni ngeni apenjo gani before elections now collect ceiling almost 400 million Kisumu County te health sector. To samwacho po election were this 600 million but SHA okelowa were from 600 million wachopo 1.6 billion. Nikech ni wase triple revenue mar health. Koro revenue emo konyo osiptande go. Kidhi Kombewa, idhi Ahero, iji Jaramogi, ineno changes. Ineno ka yath kondo nitie. Ineno ka gitimo renovations, gitimo maintenance mar machine, gitimo painting. Koro outlook mag facilities change. To mano is what we call facility improvement. Ema konyo ji. The second thing ni wan gi Nyamrerwa. Na wachako community health services. Ngeni Kisumu is one of the counties ma na wamiyo Nyamrerwa some little money. Koro ne wamiyo gi siling 2,250. To sani omed gi another 2,500. Ngeni Nyamrerwa timo tich mang'eny e community. Sama ne waonge Nyamrerwa very few people na dhi hospital nyuol. But jogo timo mobilization. Gikelo nyithindo for immunization. Gitero mine for delivery. Gi advise mine in the community. Kono gin gi a very important role. To pesa ma wamiyo gi thin. Koro any additional is very important. Koro sani gi from 2,500 gi yudo 5,000 shillings. Mano ber. Of course it's not the best. For dwaro ni gi yud at least 10,000-15,000. Mano in the future. But at least was improve remuneration magi. Gima gi yudo straight away. To mano konyo.
ineno ka immunization rates koro malo. To koro koa kanyo gwent giluongo ni digitization. Ne waneno ni gino pesa mang'eny kabisa. Kaka county ok wanyal timo te. Ne wasechako digitization keto computer e osiptal. Ing'eni kitimo digitization to improve gimiluongo ni efficiency. To ne wasetimo osiptal 14 out of 150. To pesa go ng'eny. Ing'eni postal ka osiptal dwaro almost 3 million. Kirango ospenje 100. Manyo nyalo kopo almost 300-400 million shillings. To ne nitie mpango moro mar Digital Health Agency mar digitize the whole country. Koro gini in kaka loan. Wayude sani to wachule mos for the next 10 years. Koro sani watimo digitization for the whole county. So by the end of this month, facilities te obedo digitized. Erokamana inyangeni kwa nyime gi twak makama ibiro bedo kilero na moko kuom okenge mabende county ma Kisumo osechwala hinya kotenre record sector mano mar thieth. Akini Dr. Miskela ini nene omachal nade sector mar thieth kin tulu mar higni 3 mosekadho. Osebedo katimo nade? Erokamano. Sector mar thieth higni 3 mosekadho gima osetimore maber en ni jopiny kendo kata josiasa kata mana sirkal oseketo mbaka mag thieth mbele. Ng'eni chon weche mag thieth gine ji okwachi kata kana ok obed agenda ma ji nyalo bedo ni discuss. Sani ka weche mag thieth ji oketo bende meeting moro amora ma ker dhiye moko wacho wach mar thieth. To thieth no anano ni en gima the most important thing ma sirkal nyalo miyo jopiny. Kech bang' COVID nonyisowa ni kati bed ni police to nyalo dhi tich ka ok in gi afya maber. Kati bed mana ni professor ok nyalo puonjo ka weche mag thieth onge maber. Emomiyo kane Kenya Kwanza biro chako campaign ne giloso manifesto manitiere gik moko mane gichikowa ni gibotimonwa. To bang' higni 3 nitiere magisetimo to bende nitiere ma ng'uro osebete. To kawuono kata kwa discuss ni Ruto at 3 to ng'eni wach ma thieth ni almost 90% atamalo 90 and involved. Ma debate bende na ni all governors at 3. Yeah, governors e muchungi weche mag thieth thurka. To kwa ng'eni to bende gisechopo singo kaka ne gisingo. To aneno ka most governors pok ochopo singo. Pok ochopo singo nango. Thoth gi pok ong'eyo gima thieth en. Moko we ni thieth en ndiko ji gichulo ji osara. Jomoko we thieth ni en gero osiptal maonge yath kata maonge mashine hii. Jomoko we wacho ni thieth ni mano en ting' mar ker William Ruto. Emomiyo sani neno kaka weche gik ma national government osetimo kaka ker nochiko e manifesto ni weche mag UHC, Universal Healthcare, thieth ne kila mtu ma ng'ato oyudo lal moro amora maduong' e ngimane. Kech wayudo ni atamalo 36 mag jo Kenya nyaka gol pesa e ofukgi ka gidhi manyo thieth. Manyiso ni kibet matuo chango ni kod tho ni en mana depend ni en adi mani ofuki. Emomiyo kane ker donjo ni nodaro ni mondo gi finance wach mar healthcare no. To waneno ka osetemo ndi. Neno ka kumba mar NHIF no gol molos chik manyien mar SHA. SHA mosebedo ka konyo ji. Ng'eni NHIF cha no chulo mana jogo man ni employment manigo sara. To kata kionge osara no chulo mana jogo nindo hospital mobedo admitted inpatient. To sani ka SHA no biro gi ofuko kibed ni adek e ofuko ni. Entiere mar primary health care. Mangiso ni dispensary kata health center kata level 4 inyalo dhi moko chulo gimoro amora mithiedhi miduogi. To ka tuo mede ni nyaka ibed admitted mondo nindo hospital tikane ni shift ni donje. To tuo ni bende kodagi chango kata kaka nini kata gi sukari ma kata kidney gi kata nyato ki okethre. Kod dialysis ka bende nitiere fund mano ketgi. To bende ni funds ariyo kuma dekgi gin pesa migole budget taxpayer funded. Mangiso ni sani ko 9 billion wano seti primary healthcare. Ne ni kete jisa shakende ni kata pok ichudo to nyalo yudo thieth manono. To kanyo makoro tabu be chak bete ni governors wa counties wa ngini dispensary health center mago ni counties. To kidhi ku hospitali go bente yath. Gikingizo ngato ni kise register SHA to thieth ni no dispensary nyaka health center nyaka level 4. To kage dhi kacha to gimiko ngisi ni yathonge dhi nyiewo yath oko. Kata ka poko indikno chi yath ni go picha x-ray kata mana scan ngisi ni dhi tim oko. Kwa to picha ni to kore tire mondo acholo achani
ka yath onge to yath Ruto William ok nyal ng'iyo ne ji yedhe mano tij counties sani king'iyo kata mana osiptende moseger thur kae neko osiptende mosechopo ratio ma WHO wacho ni per capita infrastructure per capita ni jakenya moro amora sani ni within 5 kilometers of a hospital to problem en ni kidhi e osiptende gi onge yedhe kuondego then employment with counties the pok ondiko ji onge ji pok ondik tich koro ng'acha dhi ng'isi ni daktari ok obiro tich kana dakteche maonge kanyo ing'ato gero dispensary kama gweng'o ma Nyabola to nas oket achiel masich mayudo emergency to lor dispensary sapar olore weekend olore kodhi e leave olore ineno koro mano ok ikonyo jopiny ya koro momiyo challenge en ni kech makoro wasetimo ni primary health care fund free ni to bende nitiere yedhe osiptende ka bas kidhi e shift koro mar inpatient ni ipinjo ni seche ma ng'ato bedo admitted onge tiende mondo ng'ato bed admitted to sa asaya midwaro yath moro amora ting'iso wedege niya ni ondik yath dhi nyiewo oko kendo gidhi gimany pesa ma giyudi to jatuo bolalo ngimane ineno ing'ise ni dhi utim x-ray kata ultrasound kata CT scan kuduogi kabida dhi timeno kidhi jo TRH line kende mopanga CT scan kende in line mabor ineno koro counties bende nyaka kony at finally kidhi e weche mag cancer weche mag chronic illness fund mana addiction mabe en taxpayer fund still ICUs ID moseger counties how many ICU bed spaces masani ng'ata kata ko jiri ng'isi ni nyaka dhi mana Kenyatta nyaka dhi mana Moi Tichi ka ngi cancer miyo Homa Bay ka ngi cancer mar cervix ni biro mana thiedhe Kenyatta kino manyi fair mo chop Nairobi maka mtoko kethre barabara to okoso clinic machiengno ya dabe wase train oncologist moro mag cancer bose train ji moro manyalo thiedho makata kituo to kikia nyaka wani nyaka bi Nairobi kata idhi Eldoret idhi adia jo TRH tiloso to mano pok otimre momino ka sani governors te gi ngiso wana kernia miwa level 6 mijo ni jo TRH sani level 6 mo puoyo ni mijo ni bungo mo ket level 6 mijo ni kori keto level 6 all over the place level 6 and under national government mijo ni governors in a short admit ni health otamogi to wanga union wasezo gini health otamo gi chon gich nok gi ikore mar run which mag healthcare ok nyal keto gi PR kata gi story ni pile baji no timo the first cesarean section kama timo the first dialysis mano nonsense healthcare eni ngata weni ngata nigi malaria obed gi homa obed gi cancer Mwenye thieth makare esa makare ebei mok mi uslo doni jo kata mnaka moko kuom dongruoge mabere Dr. Ganda na wacho ni gisebedo ka gichwa len kaka jatend migawo mar thieth e county ma Kisumu kaka health to koro tiere kor gwenge mopogore to king'eni gima timre en niya ni counties ni sani kaka waran healthcare ndalo 48 mopogre ni Dr. Ganda timo maber kendo yie gi gima otimo Kisumu but Migori timo nade Homa Bay timo nade Siaya timo nade gi counties ge ko ng'eni sani kila mtu biro gi mare governor mobiro first term biro gi mare governor manie second term ok dwari re-election obiro gi mare so ngato chako biro ngato governor chiro timo one term otimo something in healthcare kama ari obiro e koro wede kaka notimre kaka mega ma muluro paranya no chako gero hospital maduong' cha to ka governor manyien biro e koro we mano ochako timo project moro kendo because sometimes the motivation okay mar konyo jopiny motivation in other interest no one look at governor gin gimo ka gigero mar hospitende ambayo ka governor ni wangni agero hospital man ndiko dakteche kata ma 100 mondo cover the shortage gero hospital okony jatuo yarukara thiedhe tie yien want to read is a trained healthcare worker ko kigero hospital maduong' to yiego joma tie iye ok ikonyo jopiny that's the challenge mamiyo county government ni kose los wach SHA that challenge ma jiwacho ni SHA oktini en ni ng'ato dhi hospital kose chulo higa achiel to koyudo thieth makare pod ng'ise nyaka odhi kamoro mano kama is very nyaka governors wakonywa godo e wach mar thieth ero kama na inya tapano ni wach mar SHA bende mosebedo ka kilo achiel dale bakodi kod kocha nitiere moko kuom jopiny ma bende wacho ni SHA osebedo katiyo moko wacho ni SHA ok osebedo katiyo to nyakoro mgaju wangi wacho ni SHA bedo stiku mana higa achiel nikech no yange chieng' tarik 1 dwe mar 10 higa mar 2024 we onya na report ma bende jafambo marwa mano mar thieth Judith Omondi nolosonwa kotenre kod ng'ikruok ma bende jomoko osebedo ka nene SHA gi ber ma jomoko osebedo ka nene kin thuolo ma bende koro warwako higni 3 ya PC ma bende jatend piny Kenya osebedo godo wawinjana kar thieth maduong' ma Kenyatta kar thieth makinde mathoth yore jotuo man kod tuoche matama ma ikelo kowuok e ute thieth mamoko matindo. Warango lek mar Ruto ne thieth mar tuoche matama kendo walimo Kenyatta wadonjo nyaka e kar thieth mar jotuo mag kansa.
Waromo kod Linda Chieng, nyadendi ma wuotho golo kano katolo, nyaka buore Nairobi, wuoth mar manyo thieth ne tuo mar kansa mane ofwenyore e dende higa ma okalo. Nachako ondinga ne rama, kaso bang'e aduoga neno discharge. Koro nadhi e osiptal, to ne gidhi gigolo ring'o, ne gidhi ng'ado ring'o, to gidhi gipimo, narito bang' juma achiel. Kane result oduogo, to ne giyudo ka an gi kansa, stage 4B, to noso spread e lungs gi bladder. Koro no kanyal dhi e chuo mora mora. Report mar bedo kod tuo mar kansa ne ochande ahinya, to ewi kaka omenda mar thieth biro yudore kaluwore gi nengo mar thieth mar kansa ok e pacho ka kende to kata mana e pinje maoko. Linda ne ok tii kod okumba mar thieth ma okalo mar NHIF, ne ondikore kod SHA e kinde mane ofwenyo ni en kod kansa. SHA osebedo ka chulo ne nengo mar thieth nyaka koro ochopo tieko thieth ma ogik mar chemotherapy. Otimna kimo adek. Mar adek na bleed makolap. Ginyisa ni koro chal ka gima kimo mitimona no ok oti maber. Ne giora e radiotherapy Texas. To ka nadhi e radio, ne otimna radio 10 times. Kasa duogo, kaso bang' radio giora e nini. Radio no be SHA ne chung'e. SHA no osechung'na e thiedhe gi te. Gima chulo ga Kenyatta kae en mana neno daktari consultation. Ema chulo ga en ga mana 1,150. Mana ka bende waromo kod Mathlida Akinyi, dani ma oya Yimbo Mwalo kendo manyo ngima okele Kenyatta. Mathlida ne okuongo timo thieth kod okumba mar NHIF kapok tuo ni oduogo ne kendo e okang' mar 2. Kano e tuo chaka na papa ka yeni kalo kanindo kama to lokre kama. Koro kana de hospital to yudi ni an kod kansa. Bro endore tka chako thieth. Ta chako thieth ka podo ki achako kod NHIF. Gik mang'eny ne chulo. Kidhi ka remo kacha ichulo, kidhi ka ng'o ichulo. Ka okang' ni opako obiro mar okumba mar thieth mar SHA. E okumba mar thieth mar SHA, jotuo mag kansa ni kod omenda mar thieth mar romo Sh400,000 higa ka higa, ka bende omenda ni poni orumo, to agulu mar Emergency Chronic and Critical Illness Fund medo mar romo Sh150,000 higa ka higa. Ne jodhier sa konyo. To ka koro ijameo, to koro beda ni in koro ibiro chulo pesa. Koro sa ber. Ano se konya nikech ok danyala. Kopogore kod thieth mar kansa, walimo bende jotuo mag nyarogno mana e kar thieth ma Kenyatta. Ma Benson Kamau, e lai mar jotuo mag nyarogno, obiro kao yath. Motelo ne SHA, Benson ne tiyo kod okumba mar thieth mar NHIF, ma okoni ne ok yiene kao yedhe, kabiro mar SHA okelo geno kod yot, jatuo nyaka sani kao yedhe maromo Sh10,015 dwe ka dwe. NHIF ilikuwa inalipa dialysis, lakini kuna vitu zingine haikuwa inalipa kama dawa zingine za kuongeza dawa inaitwa iron. So hizo haikuwa inasimamia hiyo wakati. Lakini ukilinganisha hiyo wakati na saa hii, at least kuna mwangaza mzuri. Kuanzia kitu kama Januari hivi, ndio nadhani tulianza kupokea SHA. Ikawa SHA saa zingine ilikuja na program inasaidia kama uko patient wa figo, kunasimamiwa around 200,000 kwa paia. E okumba mar thieth manyien, agulu mar thieth mar nyarogno, limbe mag laktar mar rango nyarogno kapok oloki, kata otim bero, omi Sh150,000, bero kata loko nyarogno, aguche omi Sh700,000 higa ka higa, ka klinik mabiro bang' loko nyarogno, to omi Sh200,000 higa ka higa. Kata bed ni thoth jotuo mag tuoche matama, koni SHA okelo fuong'ruok, pod nitie ywak ahinya te wi lai ma SHA tiyogo. Gikoni lai manyasani, deko thieth kendo kao kinde malach mondo mi opuodh thieth ne jatuo. Kopogore kod ma, bende koro nitie ywak mondo mi ober ute thieth manie gwenge, ahinya to e rang'eny mar chiwo thieth ne jotuo man kod tuoche kaka kansa, nyarogno, oboe kinde mamoko. Hizi hospitali za kutreat kansa wazipeleke kule mashinani. Pale kule mashinani huko hizo. Wanaweza peleka kule Siaya, peleke Bondo, ama kule Gutagulu, zikae huko, mali wagonjwa they can access these hospitals easily. Hii service unaweza pata rahisi.
Ywak bende pod okwako okumbani ewi kaka gichulo gope mag ute mag thieth. Judith Omondi, Ramogi TV. Report Judith Omondi nyiso achiedh nade mopogore opogore ma bende jotuo osebedo ka yudo kanyakla kod ber winjo achiel kuom jatuo ma bende wacho ni sani entiere koda ting' mayot mano mar yudo yath kokalo e okumba mar SHA kipimo kod mano mar NHIF. Aparo nachak kodi Dr. Gregory Ganda kintiere kaunti ma Kisumu. Moko kuom jotuo ma bende Judith nadayo dhogi wuok mane kaunti mano ma Kisumu, kaunti ma Siaya, iwinjo kanya achiel kuom gi wuok Katolo, moro wuok Imbo. Ng'at nyalo penjo ni takoro jo TRH nosebedo elevated noseidhe ngas mamalo nyaka koro entiere level 6. Nang'o ni jotuo pod duogo mana nyaka kaunti ma Nairobi yud thieth mar Kenyatta National Hospital mar mondo mi giyud tuoche mar mondo mi giyud thieth mag tuoche matama kaka kansa kin mamoko. Okawinjo, just repeat please. Okawinjo maber. Erokamano ahinya. Samoro nyalo mna nyiso koro winja mana kamanya koronga juang chal ka gimoko winja. Aparo ni Dr. Miskele kini mabende koro pod iloso duol ka Dr. Ganda kanyo. Winjo kanyo moko kuom jotuo wuok mane gwenge mag Nyanza pod gibia kilomita bura nyaka yud thieth maduong' ma Kenyatta mar mondo mi yud thieth kaka mago mag nyarogno gi mago mag kansa. Mitumane manang'isi mi en wach malit mokadho. Yande moko kana tiyo Kenyatta yudo ka jatuo no Homa Bay ochopo Kenyatta jatuo okera no timna jatuo man gi kansa kochopo to bende ka ochopo moleo ngichgeche gi bende gin mag wegi gise ni koro ni onyakudu clinic next week o rafea modogo kata gi wodhi chamo koro kiani ke chakni jatuo konge pidhe mondi koro ikuthiedhe to mai gi watim no kata ka nyakawa mo amna Katolo ka sandeni obiro mana manyo thieth Kenyatta kodi sani to be kata gi wedi mo dhi dago kai to boda ka ji ni thiedhe no to pesa dimo tiyo e wuoth ko biro kai emomiyo pile atemo chayo gimoro ma ni wach mar tero weche mag thieth kod gwengi governors gi county government negalo ni healthcare en gimoro ma nyalo kele sunga moro ni kilo pesa ni ka gineno kata hospital mag wegi gino ni mamna molilo ni pesa healthcare nyalo en very expensive ma county government nok nyalo afford. Tongiso gi pile ni kadi beni un jogo ma jo diera as county government tuboge ni ibo wacha dir ni gini nitie kaka ukota mitimono ng'ato dongi sino 10 billion in 1 year no as a shareable revenue to more than 50% ma pesa ma national government nini eni di chulo kodo sara mag jotich mag thieth bange idongi billion na bich nyemela timo goma in leo kod gwen tidwa gedo godo and all that it is not possible mo pile wangiso gini debe ni governors gi jogo mariek de gitimo gibelo ni costing of healthcare ngeni kan chako devolution governors they are very impatient no gidwa rito mondo sirkal ngis gini to healthcare modwaro ni en pesa dimu bodwaro mondo tim go wethe mag thieth kane Ruto temo ngis gini watim wa devolve gini mos nego chini hapana mano ipingo devolution wan mi watini wabotemo ma Ruto kuno nego sen kauru kara wach mag thieth go but the challenge mano timeka ni no gingeyo the actual cost ni kungisi ni the offer the run level 4 nintiere chulo saraka intie yedhe intie maintenance mago no ging'iyo kusa nigi ywak ni pesa okoromo ni pesa no dong Ministry of Health koni to migi tich but the fact ni gikera ni pesa dima gidwaro they don't know emno ka sani no ka jopiny akro chulo gi dedi ni in itiwo ni diagnosis e kod gwen tisi ni dhi Nairobi ichako gi kanye Nairobi ucha yudo thieth gi kanye nyocha nera modo tuo kuna nyaka go wamani kanye mo nyalo de kony mayot ki dhi main hospitals to ker kata wachi nyanya kawa ni kende en kidhi corridors mag hospitali ma Kenyatta ka kidhi moi jogo mang'eny hospitali gin jo nyithiwa jodela ma amna kaluwa to koro mar national hospitals gi ka koro jo TRH ngini koro en mar piny owacho nikech ka koro sebedo elevated to gen man en mar county in fact ranyisi ni kero setemo kar manyalo gimonyalo kero setemo nikech ker nocho ni no dhi timo some 3 changes e health sector mondo okony jopiny mokoro no dhi loso financing kata mar pesa mar okumbani ma ido no keto SHA kendo angiso jopiny mondo o register anno ka Kisumu county ni 150% gimowinjo jopiny ka ng'eni seche mi register SHA okit konyi Ruto okitime Ruto favor ng'eni ka jomoko kete siasa ng'eni jowa kaka jokaluo waero siasa koko ng'ayo ni SHA rach to ko itamri register SHA ng'eni ni sando ker seche mi chulo SHA cha kendo kata jogo kata mana jok ma e Mount Kenya region jogo mapigo ker kata in politics king uptake yes registration is very high kasha ni rach akomo gini register high because ngeni seche mi tuocha
kane beni ija pigo igori pinti sinti ndio to ready loss ge 1200 to kane chulo kata sha siling 500 dwe ka dwe chulo 6000 for the whole year ko kai mondo chulo 1200 ni in 6000 nicha ema konyi ko sasa mo kire jisa do inimo kitimri inimo kikonyri neno mano moko kar thieth maduong' ma Kenyatta. Mario en ni sasa yama idhi hospital no kata debe ni everything okiyudo ndiye amount ma serikal buchulo ni kati ko en ni nyakwangi kaka jogo mag counties ni seche mako Ruto oseketo shano mutieko no KEMSA osetimo reforms no chako omedo nyaka pesa e KEMSA mojo ni nyaka local manufacturing kuro modong ne en healthcare workers gi jog tich matiyo hospital gi en gima enting ma county nyaka be responsible for sani ko William Ruto no ngiso ni no wacho no bondiko jothieth madhi mana 1200 ko to kono pinyo to jomoko ngiso ni jothieth mana ndege ni jo nyamrerwa ok nyal lungi jathieth nango kichiro wuoth kor gwen ko ngisi ni in gi sukari in pressure ni do malo ngisi ni mama in gi HDA clinic that is their work ochalo chief wuoth kor gwen ngisi ni biuru school to give you school to ga punyonge bukonge chokonge to nyathino wese wadhi mana tugo school same thing nyamrero kata kod kuma 1100 kare gi ndikoni to ka gi dhi magi pimo tuje kod gwen magi ngisi ni mondo koro dhi manyi thieth makare to ka dhi hospital tido ka yath onge daktari onge okikonyo ng'ani ki jodok dala ko ngisi mania ni akiny ko tim akaw referral dhi Kisumu referral or jo TRH koro I hope ni governors the cassette back siasa moro timre kai weche mag healthcare workers gi mok ber ka nyono ne mari weche ni Minister of Health na lomo ndiko jogi then tarika ko Minister of Health absorb gi counties the term that back and forth don that and Kenya no tin ndike gi hende tich yes to do it that mi ko command governors doke ni oknyal direct to healthcare is devolved ineno no matter what counties okoamua either gi cow serious weche mag ndiko jothieth or go tamogi to no ngiso gini tiri gwana no gini ni health service commission jopuonye nigi teacher service commission mochung'ne weche mag joko watiyo police service commission nitiere judicial service commission nitiere parliamentary service commission nitiere to ni healthcare kai mane ko get commission ngi governors no insist ni they can do it ko tamogi to akwayo kendo nano kata BBI too kane munu Raila mono digo gene no keto wach mar health services commission to governors no dugo dio blackmail gini kuketo gino to kwa support BBI ko sani wada dhi manyo ker jo ido ka ker ngama brave wada nyise ni iseloso weche mag yedhe mag chudo mag gero siptende sani ko wada ni chunge weche mag jogo matiyo mondo wach maoni strategy of the strikes ani county government workers dweche adek kapok ochul msara to jogo matiyo national government to nose chulo on 26th of June wanza ni bodo abelo pok ochul dweche adek tira ni mondo ng'ato obed e hospital kendo obed ni neno jotuo kendo tich maber mano is not possible makoro ko pogre kam na commission makamani ngeni sani pinje ten pin Kenya sibedo ka loro mo kod riwruoge mopogore in nitiere riwruok mar KMPD wan warito ka jo riwruoge to kuna ka kunyalo no ase oro moluor duale CS duale mondo odhi ong'ise ker ni wabe odago kod mbaka noseromo gi jo riemba piko noseromo gi jogo mag arita kaka watchman oseromo gi jopuonj wabende gini gimoro gi jogi te the number one topic more discuss en weche mar shagi healthcare to pokoro gi jogo mag the greatest stakeholders healthcare workers kuwatu mondo wabendo adhi mondo wadho agoye mbaka gi ker niya ntiere kata chandruok moneno e counties mamuno watiyo ne jopiny kaka dwarore miskela Dr. Gregory Ganda puding sanitiere kod ng'ikruok makoni kod kocha mano mar dual to kotenre kod kata nandiko jo teach mago mag thieth wacho ni community health workers gin lakteche jo UHC UHC gin ondik gi Minister of Health ineno counties no kondiko gi counties wacho ni gionge pesa mar ndiko ji emomiyo Minister of Health ondiko gi kendo se support gi mochulo gi mshahara all this period bakoro kane ko ngiso gini koro osekunyu moromo ube koro kawe routine kaka counties mondo uchul jogi to gitamre ni gionge pesa ko nyalo bedo ni sisima duaro to ni health guys devolve kendo tamre ki konyu to jima upsa mu ya ko ni koro wan okonyal handle this one mara enni pinyo ka pile osano you need a police management for par minu ingizo ni annual recruitment
KWS ko recruit ji jo army they do annual recruitment but an pokana no sasa ni wangni watimo annual recruitment mag jo thieth ni wangni wamanyo nurses 5,000 wamanyo doctors 200 pokana that program ko kundi ko je tich mar thieth moke chule mshahara pesa moromo ngama bo sandre en jatuo makata pile wate ni unions ge unwero strike okwero teach ni okudhi teach mako gen propaganda ngato okele yath hospital tukopenye ni yath dukni ni daktari okwalo yath ngato okele machines mag operation hospital to dikaka gavana mathara kaniti to biwacho ni yakreje makwalo jotuo tere private hospital mag giwegi ngato okoketo yedhe moro mondo gizini daktari emo yawo pharmacy oko mar hospital ngato okoketo ultrasound gizini ne miyo jatuo picha oko timo laboratory oko en siasa nyao wangizo ni ka jatich kana doctor kata nurses go biti ni kata ni ogiro tich ni give private practice angome sete mukaka supervisor to cap that ero kama na inya Dr. Ganda kintire county Maximo gino maro ni winja heyo makare lerno Chala mano mar od thieth maduonga mano mar jo TRH mabende no bed elevated sani ntiere level 6 nikech ntiere sigana ma jafombo marwa Judith Omondi notimo ma ntiere moko kuom jotuo mawuok mane county Masia Imbo ntiere mawuok Atolo mabende pod biro mana rango thieth mago mag kansa nyarogno e hospital maduong' ma Kenyatta to degbene yude county ma Kisumo. Okay. Ero kamano. Ingeni sama jo TRH obedo elevated to level 6. Ok nyis ni all those things ma gidwa ni watim nitie kanyo. Nitie gimilongo ni cancer center. To cancer treatment nitie treatments adek. Nitie mara achiel milongo ni surgery operation. Nitie mara ariyo milongo ni chemotherapy, mano yath mar sindan. To nitie mara adek mawacho ni wengo radiotherapy. Koro sani jo TRH nigi those two. Nigi surgery, nigi daktari manyalo timo operation. Wan gi iluongo ni surgical oncologists. Na wantie gi gynecological oncologists matimo operations mag mine, to surgical oncologists timo operations magote mag intestines, mag cancer. To mara ariyo wan gi medical oncologists mamiyo yath mar cancer e hospital no. But gima onge go iluongo ni radiotherapy. Radiotherapy is very expensive. No achako gero radiotherapy center. To gino dwaro almost billion ariyo ema watiek. Koro ne waweyo gino e foundation. To sani sama minister no biro ne wacho ni onge cancer center manyalo county nyalo gero nikech pesa mag county tin. Development mar county achiel mar health and almost $1,300,000. Koro boka we 10 years igapar itie cancer cheka achiel no. Koro emanwa transfer gino a national government. To ingeni ngeny mag patients mag cancer dwaro radiotherapy. More than 50% boro dwaro radiotherapy. Koro kata ki yudo surgery, kata ki yudo chemotherapy, podi boori Nairobi timo radiotherapy nikech waonge machine go. Koro machine go sani nigi Nakuru, nikech Nakuru no ger gi national government. To wan gi moro Eldoret, to wan gi moko Nairobi. Koro wa hope ni with the next 2 years, national government bo invest give TWAK cancer center mar Jaramogi. Can't be say TWAK eman koro onge referral to other centers. Nikech that is a very important component mag thieth cancer. Ero kama na inya kanye duoke yo makare to moko kuma chiedh nade mabene nulero no un kaka county usebedo kukadhe achiel kuom gine digitization niwacho ni keto weche chenro mopogore opogore mbui niwacho ni subtende county ma Kisumo mana 14 e kindo subtende 150 mosetema. Yes. So as the mano wachako no watiyo gi pesa wa. Koro wachako gi pesa usande madongo. Wachako gi Ahero, Kombewa, Kisumu County Referral. Tunawaneno ni pesa no ng'eny. Moso nikech health center. Again health center nitie ng'ato achiel. Koki digitize nyaka iket stima, nyaka iket internet, nyaka iket tablets mag digitization. To sani wase receive tablets mag county te. Kata mwana setimo digitization. Koro at least gin gi double targets. To gimara piriyo omiyo gi internet free. Koro hospitende go te bo bedo digitized to gin gi internet direct. To digitization konyo nang'o? Ngene okwadwa ni samiwa hospital mar dispensary
tidhi major hospital ti card mari olal, koro ichako afresh nikech onge file mari. Koro your file is continuous. Bangi ga paro onge ni ionge book olal or something like that. Records magi nitie hospital throughout. Gimara ariyo wanyalo timo assessment ni thieth ma wamiyogi tiyo kose ok ti. Koro kok ti inyalo neno from the digital platform ni watiyo gi yadhni, to yadhni joma tiyogo odok hospital, most of them. Koro konyo nikech you know straight away ni this is the base of treatment minyalo miyo ji. To mar adek iluongo ni efficiency. Ng'eni karatas is very expensive. Every time you print karatas, indiko. Sama idhi hospital ing'iyo ni nyiew book 20 bob or 30 bob. Koro sani onge book. Idhi adhi hospital, daktari ndiko gigo te, to kodwa consult, onyalo consult gi daktari moro, ma daktari no yaw file ni, omiyi permission mar yaw file, osom, to omiyo consultation. Koro improve efficiency mag hospital. Koro with the next 1 month, Kisumu bedo digitized 100% nikech of the digital health agency. Mpango ma serikal maduong' otimo for the whole country. To wabo chulo pesa gi, wachulo gi for the almost 10 years. Wachulo pesa matin, almost 2% kata 3% mar bilwa. To wan waneno ka that 2% ber moloyo nikech sama watiyo gi private wachulo almost 6-7% diriyo gima wachulo sani. Koro wase move wan watiyo gi digital health agency ma digitize facilities wa. Erokamano ahinya Dr. Ganda. Bende kapok wakawo yo matin to wach SHA ni diwach nang'o? Achiedh nade gi samoro ber ma bende jomoko osebedo ka neno okumba mar SHA. Diwach nang'o kotenre kod mano? Kor ka kore. SHA nigi berne gi rachne. Gimichako ok nyalo bedo 100%. Koro berne nasewacho ni pesa imiyo hospital mang'eny. Gimara ariyo ni SHA chako tiyo immediately. Ing'eni long time an daktari mar cancer. Sama no diagnose cancer ti onge insurance, ichulo tinyisi ni irit 3 months. Sama irito cancer medore. Sama iduogo the treatment man wadwa miyi at that time, koro ok wanyal miyi nikech disease no obedo advanced. To SHA tiyo immediately. Iyudo cancer kawuono, ichulo kawuono, wachako thiedhi kawuono. Koro onge waste of time. To mano is a disadvantage nikech ji mang'eny mok chul dhi hospital sama gituo to gidwa chulo kawuono, giyudo services kawuono. Koro gichamo pesano modong', and that is the problem one go sani. Nikech joma tuo ema chulo, to joma ok tuo ok chul. Koro mano is a disadvantage nikech now you will have a problem yudo pesa moromo mar chudo chiethno. Nikech the well people rito nyaka giyud problem ema gidhi hospital. Mar ariyo, SHA chiyo nyaka e primary healthcare facilities. Sama nwachako primary healthcare sama idhiyo dispensary, NHIF nok chul. NHIF no chulo ka isechulo NHIF. To sani wan gi gimiluongo ni primary healthcare fund. Sama nwachako nwatimo social insurance fund marwa Kisumu, miluongo ni marwa. Nwaneno ni jomatindo, gimiluongo ni indigents, ging'eny to ok inyal chulo gi te. Kaka Kisumu wan gi almost 60,000 families 60,000. To nwachulo ni 30,000. To modongo shida mag gitin, gine pap, gine village, gin gi malaria, gin gi diarrhea, small problems. Koro nwawacho ni the best thing watim primary health care obed free. To mano e gima national government okawo. Koro sani kata kichulo SHA, kata kok kichulo SHA, to the dispensary for primary health care ibo yudo, so as long as you register. Problem mare ni nyakibed gi ID, to jowa mang'eny onge ID. Koro kin ki ID tidhi adhiya register kawuono, to facility you nyalo yudo shilling 600 for your treatment for the whole year. Koro mano is very good nikech primary health care foundation ok wadwa thiedhi sama ngi cancer advanced. Na dhi dispensary to ne onge pesa. Koro sama yudo pesa bang' higa achiel to wayudo ni tuo no osomedore. Koro mano e ber SHA nikech primary health care obedo free. Idhi dineno daktari samora mora ni level 1, level 2, level 3 hospital kata level 4 onge chudo. Problem en just register.
to jowa onge ID card. Mano is a problem. Koro nyaka giyud ID card ema gi register for this free treatment. Gimara ariyo en joma pok ochopo 18. Ing'eni wan gi problem mar mine momako ich to bok gichopo 18 to gionge ID. Koro ne gichako mpango maber ni anyone mapok ochopo 18 wabo chulo negi SHA to wabo miyo gi primary health care. But the problem en ni nyakidhi SHA office i register. To yudo ni SHA offices ok ng'eny. Kaka Kisumu nitie SHA office achiel. Koro kin Muhoroni to wadhi all the way nyaka Kisumu register. Tionge pesa. Koro most of those people mochopo 18 ok dhi. Koro wase discuss ani gi serikal maduong' gi mi nyamrerwa permission mar register joma pok ochopo 18. Ema koro wachako sani wasemiyo gi list ma jowa koro gi mi permission to register jogi. Koro mano will be a big advantage because that means ni kokichopo 18 to gin gi each we will register you ma chul SHA so that ki deliver kata ki bedo complications mag delivery to ichulo ni completely. Ko mago e beg SHA. To the last thing ing'eni ng'at mani pesa matin ki imiyi msara mar siling 1,500 to moro imiyo msara mar siling 100,000 ok unyal chulo the same amount of money. In michulo siling 300 to earn siling 100,000 is not the same as ng'at ma earn siling 500 to chulo siling 500. And is a disadvantage nikech ochulo pesa mang'eny saidi. Mano almost 10% of his salary. To in that's a small piece. Koro gima wacho ni nyaka ichul based on your ability. Nikech that ability ema konyo the rest of the population. Sani wachulo almost 2%, 1.75%. To kidhi Tanzania, gichulo almost 5% of their salary. Social health insurance bagi. Ilongo ni Tanzanian Health Insurance Fund. Koro, this is not a problem. Nyaka wa contribute so that hospitals were obed paid. Mano is how the cycle will be. To cost solo bedo paid, supplier bedo paid. Because supplier bedo paid, to chulo joge. So it's a good economy. Wachula this SHA, dikechen gima ber. Wachako sani wan gishida mang'eny matin, but mano is the future in health insurance. Erokamano ahinya Dr. Ganda. Bende ang'e ni apisas mago mag SHA bende osebedo kaluorore e counties mopogore opogore mago mag ndiko oganda. Nyaka sani kaluore koda nonro iwacho kanyo ni ji 25.8 osendikore e SHA manorom kanyo e dwe mar 9 ma bende wantiere ni. Nyaka rom gajo ang'ane note magi dakikos kada achiel tok saa 2 mar okinyi. Yiena mar mun meko yo matin. Ka duogo okang' mar 2 bende wang'e ni achiedh nade ma bende SHA osebedo kayuda ahinya osuptende ma bende nomi suspension. Nitiere lakteche kanyakla kod clinicians mamoko ma bende ne itudo kod osuptende makamage ma bende no magi nyaka lesen. Mago duto te wabiro bedo kwa twake e okang' mar 2. Kik dhi mabor. Sayudo nyudo nikelo nyako chia cholokore nyeje lunga lisandi nango nyako chia mimi yere kondo jalo sigo kachandi gimon nyako chia utemo kakano. Jarik ni jamuod nyoyo gi goyo. Matiende ni dhi matek ma ok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero. My skin is my identity, my strength. It's unique and deserves care made specially for me. Nivea Radiant and Beauty Even Glow, enriched with 95% pure vitamin C and pearl extract for visibly radiant and even-toned skin in just 2 weeks. Nivea Radiant and Beauty Even Glow. Skin is for celebrating my shade of beautiful. Nivea is for skin. Machigni nyakoromonga juange chenro mar Goma Owake.
Wok tich akelo ni mix mokwe. Kaito tichario. Reggae wake, yani tunaongea na majaa Rastafara. Alafu ticha dek na kwa Makajwang akelo ni maana yani ngeni mpaka kiwasani. Ticha Ngwena is kama nene, yani kitambo zama za kale. Alafu Friday, si unajua tu Friday tutafanya namna hii. Kwa Makajwang Friday sukuzo wake. Sapara kidaka paga beach na kasapaga rio kod an PDG Papa Vic, yani ukipenda mzee kijana. Siku njema huonekana asubuhi. Kabi Januari amangana gao. Seti him. Chamige, we museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax, tiki, taka, twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Mibibi na mijize, leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? Leo kati ya Ingwe na Gor Serikali. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen. Radio number 1. Radio number 1. Chakre dona mlulwe, nyaka enderni mag boma maduong. Pesa ka pesa nigi sigande. Kae en kardak mar joloko hala. Growth wa mostly bedo attributed to consistency and hard work. Kokalo kuom jo ohala manyiso rieko margi e ohala mopogore opogore. Ka gimanya kikwonge ing'i en location kamidwa kete dukano. Wapuonji timo ohala okang' kokang', kaka ilose, kaka ipidhe modongi, nyaka kaka irite mondo dagi. Siri mar business wane gimomiyo osebudho kabisa eni itiye gadier. Kae, kama timo gik moko gi kinda, romo gi rieko, kod lek mabedo adiera. Watemo choko artifacts mag luo, to watiyo kod gas decoration e ot ka. Ohala gi mwandu, gi Cleophas Oluoch, tich ang'wen, saa 1:45 otieno. Kik bai. Dakika na uchel tok sari marukinyi machiegni he okang' mar ariyo wadhi nyime gi chal mar thieth e tend William Ruto e kinde mabende koro oserwako higni e adek mane apisi. Kapok nokoyo matinya koro ngajwang kapok asomo ote magi nantiere penjo mabende Daktari Miskela na penjo kotenre kod achidh nade mabende sibedo kanenesha nikech wasebedo kwa lose ber bede ber tachidh nade kantiere be nyakwa lose. Corruption, weche mag mibadhi e SHA, bende walesa ne kotenre kod osuptende mane ochunge tich. E gwenge magwa mag Nyanza, ntiere osuptende 6 mane kaunti ma Homa Bay kachel koda 2 e kaunti ma Kisumu mabende SHA no suspend timo chwalo tije mage. Erokamano. Koro ngeni SHA ni ka nokele ka okumba mar thieth. Ok en ni en some bottomless pit ni en nam moro me ituomo tuomo onge gikone. Pesa ni en pesa ma jopinje magolo, to en pesa bende nyalo rumo. Kokwale kata kotiko di maraj bende nyalo kelo ng'ikruok e service provision. Tino ka jopiny kaka jogo wego osiptende kata jotuo gin jogo mabe jo mibadhi. Ng'ato dhi osiptal ting'ise ni ma outpatient to ing'ise ni wabo claim kaka inpatient kan ni hospital. Ng'ato dhi thieth ting'ise ni gimokodo kido nyalo golo, lakini ka gidhi claim ni notimo ni bero motere mane theater. Koro wach mag fraud go osebedo mang'eny ahinya. To gimochako medo ketho kelo wach fraud ni chon kata NHIF kwelo, NHIF ni kwele private hospitals gich joge mane nigi interest mar loso pesa gich jo public hospitals ne gionge ne tiende kwalo pesa gich pesa no pod mane e ofuko mar serikal. But nitie chiko no los maluongo ni facility improvement fund mane waziri Ganda wacho ni pesa molose hospital dongi hospital kanyo itiyo kod hospital kanyo. Kuwe ni gini okelo problem e public hospitals gich kodo nyaka jo public hospital be koro keto okoro lady be yeka dada sedo kaka hospital mo kwani bedo suspended ka nitie nyaka public hospitals
to pesa no kudwa kwali kamano ok nyal konyo pesa nyal bedo moromowa ko kikwalo pesa no kawuono kiny kendo konyo ok miyudo mano mokwongo mario en ni jogo bende matiyo osiptende gi bende bedo joukora ni ng'ato dwaro bedo dwaro man ji ochule gi cash ko kidhi kacha tingisi ni shaukti ni system ni piny to system to bera bera ng'ani mok dwaro wach sha gi sha budho gi chudo dwaro mondo ji ochul cash ko ja piny cha to kana sechulo gini wanolia eti ma dho hospitali ni shaukti ni kene system ni piny hizi go put approval kuru jite obeti ni approval 2 days ni system okti jupango laini timre pile kaluwa then mara deken ni sasa ya jatuo dhi hospital to koyudo kony modwaro kony mowinjore e samo winjore oko bino tinde bedo gisha oko bino tinde tiyo gisha gishano okony sasa mobet matuo kako dhi chuno yako dhi hospital private ko dhi to wacho ni gino shao gitigo shatindo kuchudi but they bed ni public hospitals tiyo makare kaka no beni gitiyo man jo piny kodhi ni public hospital to thieth makare yudre ji nyalo doje shaka na moko gi chandre godo but bada temo ngiso jo piny ni okumba mar sha ni ko kwa rite to bende ko biritowa sasa mino fraud mora kata dhi hospital no kata ka thieth wano mi gi report me the message ya opogre the monde report sasa mi dhi hospital to ngatongisi ni wadwa claim inpatient to no ni outpatient the monde report sasa mi ling sijimi kwalo shano shabro gore pi siba sha fail Ruto go fail Ruto pod nigi private insurance ne ile dhi chandre mbele kanyo Tonti dakteshe wete ni mabende koro bende no me suspension tire dakteshe aboro wuke county ma Nairobi Bungoma Kilifi gi clinicians angwen mo wuke Nairobi gi county ma Homa Bay kendo amor ko gini di magda krichego kaka chama magda kricho wangu jogo pile ni kikelo je fraud mora ine jo tuyo mo winjore ne jo pinye yo mo winjore into normal claim tiende nade mo all the need of doje a corruption a fraudulence as a doctor tingi mabedi sima shano gore piny ini ma ward ndi bopo gi jogo mo bedo detail ni poko chulo bill ini mo do tumo ingore je kinu kuchopo hospital sama kare kinu onge pesa no ini ma ibo yudo problem ki ma hospital onge yat yo hospital onge equipment ge ukawo pesa marsha odio kwalo ko wanaka chama wa supported kendo ka bring member mora obedo mentioned kanyo okwabi kata ko brother ko yaone case ra moriembe tich geji wajwa corruption must be dealt with kama na inyantere moko mote madoro mar mondo miasom kasto daktari ganda kintere county ma Kisumu ibro bedo kiduoko kiriwa nyaka ga chidnade mabende sibedo kanenu e sha lakteche inyalo na oronwa otenya korom gajuangi achigni somoge kanyo kinyalo ketina moko kuom ote mabende jopinya osebedo ka oro ntiere ote ni oronwa lai mago ote machoka rede ka uchel nono mbi mago ganda bendo biro ni achel kachiel ntiere Fred Kikuno iwacho ni penye na daktari why don't they roll sha usage at ken bende kutemo mondiko bende gi dholuo mar mondo miki kwaso English mang'eny e TV mar dholuo iwacho kanyo ni good morning penye na daktari why don't they roll sha usage at level 3 and above for outpatient and do counties implement the level 2 sha usage really iwacho ni neno wakintiere county manoma Migori Fred Mayor Kikuno Ota machielo abro bedo kaso mara kuku otieno mar thim licho hinga iwacho ni Sharon penye na wendwa ni to begin kaka ginene bene en gima kare chako sha e Kenya mangima at once aya imedo gi penjo kanyo mana kwa nyalo na machielo niko sono winjo gi chake e county ka county ka girango challenges masha is going through yande wawinjo ka giwacho ni jothieth masiaya gin nyawawa gin kaka jothieth era diera maginyalo miyowa ni kata sani jothieth mantiere hospitals are qualified asomo tema chelo kendo mano mar nyathi chieng wacho ni iwinjo ka Dr. Ganda pako sector mar thieth wacho ni diri nono ni to kare ine piny mane nikech wacho ni okine ber mantiere migao mar thieth imedo kanyo ni gini omedo kethore moloyo chon thieth en yath gi lakteche onge kaka nyalo pako thieth ni ber to jotuo pod ing'eyo ne gi yedhe oko promoting the hospitals to level 6 kende iwacho ni okoromo bende haparo no maka gi kanyo Dr. Ganda minyalo mana duoko monde nantiere ote mar nyathi chieng na sigo docho ni sha to ka kiwinjo sigande ineno ka chal moyiero ji okonyo jomoko to jomoko okony Sharon bende daktari ni mondo sha okonyi what are the qualifications Dr. Ganda kintiere county ma Kisumu minyalo duoko
Daktari kintiere kaunti ma Kisumu gino mara ni winja mane minyalo duoko kuom ote ma kamago gi achiedh nade mantiere SHA. Okay, winja. Awinji makare dhedhi anyime. Alright, kawa. Kwanza le SHA ne wachako SHA sama SHA no chak ne giwacho ni wabotie level 2 gi level 3. To nasomo press conference ma Professor Nyang' Yongo no chiwo almost 3 years ago, just before election. Someone advised ni primary health care obeda in level 2 and level 3. But sama SHA no chako, no ayudo ni nitie hospitende mang'eny Kenya ma level 2 gi level 3 onge equipment kata onge yath and are not pok gichopo stage ma ginyalo thiedho ji straight away. Nikech primary health care ing'e ni ok en malaria gi diarrhea kende. Koro no ayudo ni level 2 gi 3 ng'eny gi thiedha malaria, diarrhea and a few things. Koro scope magni ne tin. So sani SHA tiyo nyaka level 4. Koro kide level 4 kata level 5 inyalo tiyo gi primary health care outpatient. Inyalo dhi outpatient ithiedhi tidok. Gini otim nikech wamiyo time gi counties o develop level 2 gi level 3 o chop stage ma unyalo wacho ni kin gi problem dhia outpatient. Nikech wadwa ni kata kin gi pressure gi sukar inyalo neni level 2 gi level 3. Kin gi complication imiteri level 5 gi level 6. Koro oyaw for the time being nyaka wabed stage no ma level 2 gi level 3 ochopo. The second thing and ni wan gi qualified people. Sani okinyal tiyo gi SHA kapok ibedo registered ilungo ni union organization mari. Kaka kin daktari nyaka ibed registered gi Kenya Medical Practitioner Dentist Council. Kin clinical officer nyaka ibed registered Clinical Officers Council. Koro sami enter sami keto bill mar SHA nyaka iket daktari. To daktari no nyaka bed qualified. Sani wan gi manual because the whole country is not digitized, but sama wasetimo digitization ti idonjo gi password mari okinyal neno gatuo kokin registered. Kokin kain problem ibedo bad. Kiyudo gi license to license ni ong'ad to koro kinyal thiedho ji e SHA. Koro mano we will ensure ni only qualified people ema nyalo neno jotuo. Awinjo ni level 6 gigi ngeni Rwanda nokao iga auchiel achieve social health insurance e country mari. Ghana okao iga abich kanyo. Kenya wane iga mar achiel. Koro kwanyal yudo gigo immediately. That's why itimo development plan. In gi 3-year development plan. Watimo na kawuono kiny wabotimo kama, the following day wabotimo kamae. Sani hospitende no chako gi bills madongo. Okinyal nyiewo gik mang'eny ka in gi bills madongo go. Nyaka ichul bills go mondi. Ema koro you improve. Koro wan gi improvement plan. Oken ni ibedo level 6 kawuono to cancer center kawuono nyalo tiyo kawuono inyalo timo neurosurgery kawuono ok nyalre. Koro it is a plan. Koro mi Jaramogi time. Jaramogi ochako ka en level 5. No rach up kabisa. Sani osechopo stage moro. Ni nyalo timo operation. Sani gi concentrate a lot on surgery. Surgical center mar JTRH excellent. Koro imige gin gi 5-year strategic plan. Koro every year waboneno progress. Koro kidwa mark gi i-download strategic plan. Tineno ni wacho ni first year ibo timo. Isetimo gigo. Second year ibo timo. Isetimo gigo. Mano is how you will gauge them. To ntie ng'at mowacho ni SHA konyo jomoko to jomoko ok kony. Pod wan gi problem. Nikech facilities te pok obedo registered gi SHA. Kaka Kisumu wan gi facilities 150. Nitie facilities 50 ma pok oyudo pesa mag SHA from the beginning. Nikech problems, bank account, I don't know what. Nitie technical problems. So ing'e ni facility ni ng'at achiel. En gi nasa achiel. Nasa achiel ni ema thiedho ji. Nasa achiel ni ema gi board meeting. Nasa achiel ni ema register. And a lot of work. Koro gin slightly inefficient.
To awinjo suggestions ma ji omiyo ni maybe we should have started ne wachak gi county achiel wa solve problems back wadhi. Mano is a very good suggestion. Mano is what people do. But ing'e ni wan kaka Kenyans wadwa gig moro sani. So we push politicians to implement now. Wacho ni social insurance koro wadwa ni oti sani. Now that pressure kiseketo e politicians to gi implement gigo te straight away. Awacho ni nene Rwanda kama nitie gi authoritarian government gikao higa auchiel to wan Kenya wakao higa achiel. Koro nyaka wabed gi problems go. But that is how we are. Kenyans ni kakamando. Ingine wacho ni level 6 okrom. We may have level 6 to wange gigi. But no is how Kenyans are. One wadwa gigwa sani. The whole country dwa onge ni ichako gi Migori. Why not Kisumu? Ichako gi Kisumu. Why not Siaya? That is our nature. Koro our nature is what punishes us. Koro shao chak the whole country. Problems magi we go as we go. But ingeni the most important thing in vision. Kidwaro gero ot. In vision ni adwa ni ot ni obed kamai. Nyakichak gi foundation. Okinyal wacho ni bedroom ni ber samin gi foundation. You must build the foundation, you get walls, you get roof, you finish, then you say ni gini kamai. Koro then now you improve as you go. You actually a room ni nadwa no bed 3 meters, but aneno ka 3 meters ni 10. Wa medo bed 4 meters. Mano is feedback. Koro samitiyo you do feedback to improve. Koro ko wach ni gini is perfect now. But nititie improvement plan. Feedback ema konyo something to improve. Koro nyakwane vision. Ka vision is okay, then we are on the right track. Kana paro ni we are on the right track as a country. Kawanyeno gima Rwanda osetimo, Ghana otimo, we are on the right track. Erokamano ahinya Dr. Ganda. Bende kapok thuolo ng'adwa Dr. Miskela. Bende walosani na higni adek ma bende jatend piny Kenya osebedo e telo sekta mar thieth. Nono ka riwruok mar KMPDU nosebedo kubuogo ng'anyo kinde ka kinde kind thuolo mar higni adek. Akeni Chal mano mar ndiko lakteche chal nade, chudo mag lakteche chal nade. Te counties magwa tano kapod midhiero nitiere. Akeni kaneno sigana mago mag health workers, jotije mag county ma Siaya ma bende iwacho ni koro ginyawawa to giwacho ni gisebedo ka gitiyo. Nurses e county ma Siaya bende wacho ni winjruok mana giketo gi county ma Siaya kind thuolo mar ndalo 30 mokadho ne gikete tim. Mana giwacho ni chakre odiochieng' ma kawuono ne bende gidhi e ng'anyo. Haginyana pachi kotonde gimano. Weche mag jotich mag thieth aparo ni counties wa ose fail workers. Ino ka wasebedo gi ng'anyo mang'eny chakre ker gi governors gi ne donje e telo. To ma chakre gi from even the hiring of the workers. Kidano the highest level of corruption e piny Kenya sani en ndiko jitich. Ni sasa mondo sani ndik daktari nyakichiwa soya mokadho 700,000. To ni ka idadiko nurse nyakichiwa soya mar $500,000. Nyaka lab igolo asoya. Kuike ng'ato from ndiko ne osegolo pesa. Okobiti maber ne jopiny. Mano mokwongo. Mar ariyo en ni singo tetete mosechopo gi counties thoth gi pok gitimo. Osara masate male osanyisi sani ji pok ochulo osara dweche adek. Medical cover kari jatuo jo thieth ongegi okumba mag thieth. Gigi miyo jopiny jotichigi wang' kendo momiyo ji dhi e strike. Mario en ni ng'ato nyalo bukre chiewo kawuono wacho ni unyawawa. Kono osekawo pesa ni ochamo asoya ni kondiki tich. Ato koro ng'ato annuity mbedo ndiko ji fresh tich. Sedi ne county koso de ne cartels. Ona si account ki jogro ndik nade. Noli gisadi to gise be gindiko gineno jutu kan nyawa gineno jutu o joga gin qualified gineno jutu ineno mana dek en ni sasa mineno ka jotich mag thieth wuok oko ok ni okwero jopiny en frustration kendo ka even sector of health care no setimo changes we now on the third minister in 3 years. Healthcare is very complicated. To sasa moko keto jatelo mowinjre weche mag thieth bobedo gitungni we omesa ni amor kaka jatelo maduali run healthcare kata mana kedo kaka KMPDU sitiyo kode weche mag interest mano gore negi no se biro moloso weche mag medical cover mano ywak no se keto policy kakare weche mag ndiko jotich mag UHC ero gitimo sani. The only case any governors, not all of them,
jomoko timo maber kaka Sakaja Nairobi ka tiyo maber oyawo osiptende mopogore opogore to nitie jogo bende mapok otiyo maber mabe nyaka kwedgi kendo most of the counties moko tiyo maber e weche mag healthcare wuok kaluo jomoko winjo mit shani jomoko yudo thieth manono osiptende gitie public hospitals gwenge moko to kaluo pod wan gi ng'ikruok Migori there's still a lot of work to be done Siaya nigi problem no nani Homa Bay sani is now coming up after 10 years of wastage Kisumu is trying but not enough nyaka wang'isi governors wani kano useamua ka uting'no nyaka uting'e to the end and as I finish ng'ato nopenjo wach mar shani ndo ang'o sha okti kuonde moko sha makosa motimore shani sha outpatient produkti ng'at madhi hospital midhiedho madok dala that system produkti to atamalo 80 madhi mana prochiko 80 to 90% mag jotuo Kenya kae gin jogo madhi outpatient atamalo 10 kende mabedo admitted kung'eni 10 gaje ni shati no chulnegi to 80 kata 80 wacho ni okutiyo koro ne voice ne mabujo jo 80 is louder than the 10% emomo they have to find a way mar keto mondo sha outpatient health center hivi you walk in and out to cause get that system to nyaka wabedi wa miss governors wani nyaka gindik jotich nyaka giketi yedhe mume kama bana karo ka dhipa ponditi dhi thieth to kikobedi ko chopo kayo zenia ni dhi team test ore oko ira dhi kyanyo yath ore oko mano kikonyo koni pesa no dhi kanyi reimbursement to roshati mo kendo wedo detain at the hospital otherwise that bogol kawni jo thurwa kendo jo Kenya mar keto wache mag thieth mbele and election mabiro wangni ka biro 2027 kila mtu obiro gi agenda mar thieth the most important job magavana nigo a devolution in healthcare kikubiri gi wach mar barabara ken economic zone that is relevant thieth kisemi wa thieth kidimio wakati ukipesa wani ufuka then I can use that money now atingo hala to ka pesa batini mani ni mapoda jaka golo munda dhiru thieth dera manyedho jamja ka uso lopa mapuro jamja ka auze ka youth thieth mano kikonyowa ko every governor every MCA every MP kaya kwaje ni kadisha rachi dogo MP mano lose have you asked your MP kakana nebo nikali loso sheria marachi gin kani kunya kwa yet jogo mano ong'eyo ni wach mar thieth no is the most important thing more important than even a road kije barabara ki loso to hospital okti obo matingo mayiti barabara no piki kelo to hospital okti obo matingo gipigire telegite wa kaka school yao to hospital okti obo mayiko professors so watch mar thieth is the most important thing ma jok pinyaka keto mbele kaka di governor mogoti mabela mar thieth nyako dhi dala mwakelo bende obed gi agenda e wach mar thieth makare kamano ero kamana enya kini Dr. Ganda inene gi wang machal nade seyo ne counties e kinde mabende undiko jochiw thieth e counties nitiere kaka seyo osebedo weche mag mibadhi achudhe cartels mabedo osebedo ka riwore dibede cartels gi machiwo letters ne jochiw thieth madhi thiedhi awacho na ranyisi mosebedo ka timore nikech county ma Siaya koro luongo jotije ni nyawawa akemi ndi wach na Ngeni wadak Kenya wadak Kenya ngeni Kenya is a very funny country one gi straight people ngeni moino wacho ni Samin president mi ji mang'eny nitie joma very bright nitie mad people nitie jomofuo nitie everybody to one kitwa one many of us in the corruption nitie diodwa medo pesa yudo pesa kama gitie nitie clerk kamoro madwa chiwo pesa sabotiyo koro ema gi work on desperate people so I mean desperate idwaro tich ngato nyisi ni siling 1,100 ami tich ti yudo idhi kawo sami yudo police to nyisi ni gini ateri court ibo yudo fine mar siling 10,000 kimi 1,000 okateri court imiye mano is our attitude as a country we are so used to corruption manyaka it is a way of life in kidwa tich nyaka ichul ngato koro in between ji oseng'eyo conmen oseng'eyo ni kadwa kinyiso ji ni nitie tich ka to misi mi chul siling 10,000 gibo chulo emotimore Siaya nikech onge there is no way minyalo yudo barua ma oa County Public Service Board before advertisement nyaka bed gi advertisement mano is the law your advertisement bedo e gazette kata internet in your website ti apply to shortlisting itimo shortlisting ibedo posted publicly ni jogi ema bedo shortlisted
Bang shortlisting, iluongi interview. Bang interview, jibedo employed, emi yudo barua. To kidhi office ni, abo mi barua mar tich. To imiyo ng'ato pesa, to mi barua. It is corrupt, it is illegal, onge kimidhiyo. You will be fired. Koro mano is unsuspecting people. Jo yudo kalatas mar employment before following the process. How? Koro now nikech in gi kalatas, okinyal chuli nikech IFMIS, kapok idongo IFMIS, only legal things enter into the government payment system. Serikal ong'eyo. Koro jogi osafa 2 months, 3 months, 4 months, kapod girito chudo. Then after that they are not paid. Koro we must eliminate corruption. Corruption in everywhere. Once we eliminate corruption, to abed straight. Kiki orna SMS ho duarna teach. Please give my daughter a job. I will do SMS mangeny. How will I give you a job without a process, without advertisement? Nyaka bed advertisement. Koro kami barua kan corrupt person mia sini mia siling 1,100. Ami barua. Tandiko ni barua ta sign. Ini di teach. Bang dwecha auchiel in gi problem. Adinai gino no kandiko. Where will you take me? Koro it's unfair. It is something that we have to root out as a whole government. Erokamana ahinya. Adwaro mar mondo TikTok makama nikech watine dakika 5 mar tieko twak. Aparo ni achako kodi Dr. Dennis Biskela gi wachni mogik. To bende nawinjo motelo kiloso ni Duale mosetemo timo maber. To ng'eni tend migawo mar thieth ka wabedo koda Susan Nakumicha, wabedo koda Debra Baraza, sani wantiere koda Aden Duale. Debra gini Nakumicha gini gino gitiyo kosi nene wamo chal nade? And it requires ni kasi ma oketi migawo no nyaka ibed gi support mar the appointing authority. To Nakumicha ne gi that support, but okay, for that support kano jako gore gi jogo matiyo ama healthcare workers. Kichako laro gi healthcare workers so okibi win. Kino mano ibo laro tich. Kwano kel Debra ne daktari kino notemonti. Lakini nonge gi goodwill, nonge gi support. Ko gik moko mang'eny manotemo timo, noko yudi support at the highest level. To bende no nyakoma ni muol. To ngeni governors kabe jogo bende ma wigi tek. Moko me kuwinje to healthcare is almost 90% involved. Ko Duale ngeni Duale ja siasa. Duale no siep ker bende. Because that political support or you from the president to be doing just such a way to manage MPs to be governors gibonge manage. To kaka healthcare workers bende Duale osi not onge healthcare without healthcare workers. Momo pile sasa mandire yuak kata ngur e wich mag healthcare workers. Ote matek monyalo mondo okonywa. Tukatiko eni nyaka jopiny ng'eni sani healthcare and involved. E yumaduong. To division not akre 2013. To waseneno ni okuti. Emomiyo ker sate ni kasasa modi to keto level 6. Kaka modi to keto level 6. Kijo seneno ni without that agenda koko keto level 6. So there's nothing much ma governors but you governors ani kata ka ngato ko du thieth maber ka nyaka wacha. To eno bugima ni Nairobi ko du thieth to kele migo ni sha okti Kenyatta okti. Kuma ne failure ai county cha tokne mano. Ineno emomiyo koro nyaka wang'eni 13 years later devolution ni osefailwa. To wadio piny nyaka demand either healthcare nyaka duoke a national, or if not part of it nyaka duok national. Why do I say that? Kaginyalo kawo primary healthcare, dispensary, health center, give me counties. Prevention and promoting healthcare. Kind of education go migi nursery school gi CDs get to mama better, they do a good job on it. Because no migi maginyalo cham magi mon. To kida miyo healthcare county ni mondo manage level 5, manage consultants gimagata gikia giketo minister but health in some counties gin joga na pokondik anywhere. Ndi do manage consultant. To jako ni why is this young doctor earning more than me and I'm the minister? Okay gimangani temo. Then pimano no. Dito miyo ko they misrun. Ko why is this level 4, 5 and 6 obey national? Otherwise, mio a county level 5 to run, channel ni mio county university mondo run. They cannot. Could either would work healthcare, or part of it will be devolved and the rest will be nationalized, or we manage the most complicated part of it, matter healthcare workers, Kate Health Services Commission to manage for them. Because you can't take the mondo msacha ka Nairobi Treasury. Kadi ufuka governor modi kadi ojo ufuka. Governor gojo bukai tongado tax tongado loan to kore mite bank odongo do fuko. Pesa ko donjo to ko chula msara on time. Pesa ko donjo
to go pick up okay on time. Could one man 3 options to jopiny manyaka initiate that conversation. Because my okay, you don't konyo kitu. Ine me the thought. To watch commission mane wachacha bedo gode doctors commission. Yes, health commission is the easiest one. But governors watambrige ndiko gimanaging health care wakazi kama gichieme. Kai commission cha ndikoji. Asoya mindi ngoji yangu chamsadi. Kai commission ni ndikoji. Ghost workers kai ne mo pesa ghost kunyawa go sadi. Konya kwa jopiny manyaka get pressure. My hope ni second term Maru William Ruto when now onge gi favors mangai madwaro kuom governors gi. Wabubido gi referendum. Ma wan support wach ban majaja kuma ni this conversation national conversation majaja Raila Amolo Odinga wacho. What support mna kwabo wacho ni nyaka issues magoja pinyaka kit beyond the politics. We must take stock of the evolution ni bende healthcare work healthcare evolution bose kwa jopiny. The jopiny ko mi omigi chance referendum mondo gi amua. What man governors blackmailing people wawe. Others adu ko kerero kamano kum support healthcare workers kido ko mi waje tich motegno duali emigao. Tumogi jopiny ndikre urusha shani katobeni gi ngikruok mare berne ngeny moingo rachne kamatino makono duong moingo kamoko be mako chimo kituo ero kama na inya Dr. Miskela Dr. Ganda Kintere County Makisumo wachini mugi kidebedango kalore gi thoro wach marwa ora kamano but awinjo gima wacho my colleague Mara ngeni na somo gaset ni Moi Referral Hospital nigi bill nigi pending bills mag 3 billion to mano National Government Hospital na neno ka ogikao lesiampe mana telo UTRH oter Kenyatta Kenyatta National Government Hospital oinjo ni nitie corruption kanyo pesa olal so many problems so mano National Government Facility koro making a hospital national ok solve the problem. It is the people. So why are counties struggle? Counties struggle nikech pesa momiyo counties tin. Ema jaram Raila wachoga. Give the counties more money. Nikech pesa mangeny kaka Kisumu miyo almost billion a day mar health. Ka billion a day 3.5 billion. Pa billion a day chuloji. Gimodong mar tiyo is very little. Tomano is all counties. Koro increase the allocation to the counties, to they will deliver. Yes. So, and now actually, one of the maber. No chako ingeni gima what Timosani, Kibaki no tamre sign many years ago. Sama Noan Gingilu, who was the minister. No Edward Timogimilo on social health insurance then. To no fail. Then Gingilu bill. Sani, we are brave enough, was said Dekogino. So the decision has not changed. No adwa timo gino 10 years ago wachake sani. One gi problems mangeny mana dear. But we are in a very good position. Kumawatimo, kumawachomo is better than where we are right now. But kata kumawamako sani. Ase wacho ni one gi million $100,000 last financial year. So financial year the following one 1.6 billion. Actually, was a triple the amount of money is available for the system. Mano enough, mano alone. To pesa go, saniwa mio hospital directly. To hospital no, nigi board members, more community. So community involvement is very important. So sani ki wacho ni hospital maonge ask your board members, nike pesa go, the hospital go, you do pesa direct. Give budget, give team oversight themselves. Koro, it is up to the community participation at the hospitals to deliver. It is now autonomy. You do it by yourself. But thank you very much, Aparoni Abogi Kanyo, to amorgi this discussion. Podwa discuss, give me what your feedback to improve the healthcare country. Erokamano nya Dr. Gregory Ganda komido thuolo mar twak kodwa mano jatend migao mochung'ne weche mag thieth e kaunti ma Kisumu kanyakla kod Dr. Dennis Miskela ma bende jalup jagoro mano ka riwruok mar KMPDO. Nyakoro ngajwang dakika osekadho 37 tok saa 2 mar okinyi gi kanyo bed makelo we giko mar twak marwa okinyi makawuono chenro ma bende biro bang' ma kawuono en chieng' tich adek Lieta oseikore kod chenro mar tedo gi chiemo mar mondo mwane kit tet ma bende oiko. Nyinga Sharon Ng'auri Masane.
Dhako muol kadonjo, matiende ni bedo ni ng'ato ling' e kinde ma owendo ok ofulo